Pod wantiere weche motenore kod mago mag nonro kod doho. Jolony mag dend dhano manono nyinyo mag jogo mane owito ngimagi e bungu ma Shakahola mano DNA. Koni chenro mar temo yango ringre jogo mane ogol e liete ok yot ahinya, omiyo gidwani wedegi omed mana denyuok. Ma en bang' wede jogo mane ogolo nyinyo mag DNA matemo yango wedegi bedo kod ywak ka gikoni chenro no osekawo thuolo malach. Gino mosemono giyudo kendo iko ringre wedegi. Joja oko miyowa ler kowuok Mombasa. Ywak mag wede jogo mane wito ngimagi e bungu ma Shakahola pod pok orumo. Kuangisa sijui watoto wangu kama nitakuja kuwapata, kama nitawazika, kama itakuwaje, miaka imeenda. Limetuweka standby. Limetuweka hostage. We are not moving on. Wuoth mar yudo ringre wede kod anyuola 420 mane owito ngimagi e bungu ma Shakahola pod chal ni dhi medo bedo marabora. Ma en bang' apisas mag piny owacho matimo nonro e nyinyo mag ringre go koni ok en hero margi kawo thuolo malach kaka osebedo. It's a very expensive undertaking, especially when you are talking about exhumed remains. You are not using your ordinary extraction protocols. You are using very highly stringent chemical regimes. Kaluwore gi apisas mag piny owacho, ringre jogo mane ogol e liete bungu ma Shakahola ne osekethore kendo ne nitiere hali marach, gino ma omedo rocho chenro mar nono nyinyo mag DNA mag yango wegi. Kolo kwa mdomo inakuwa ni fresh. Hiyo si rahisi kukosa, kuna pata zile ambazo mwili imeoza, sometimes ina degenerate. Ndio maana tunakosa DNA katika hizo mifupa. Most of the samples, as you may be aware, they were in very bad shape. Some of them have decomposed. They were difficult in us producing a good profile DNA. So in very bad shape. And again, because of the decomposition processes, that DNA is highly degraded. So the process of getting the DNA from those kind of remains is a very stringent, a very laborious and lengthy process. To kato bedo ni anyuola mopogore ne ochopo kendo golo nyinyo mag DNA mondo mi omanygo wedegi, chenro no ikoni kidekno kendo mar medo temo fwenyo ringre go. If you have a certain number of bodies that are coming from a scene of a disaster or a scene of an incident, you require about 3 times the number of the bodies that you have to compare with. You need a broader pool of reference samples from relatives to be able to come up with the cross-matching results. To kopogore gi ywak mag anyuola kod wede mosenindo, piny owacho bende koni ni kod pek kaluwore gi ng'awruok mar nengo masinde mitiyogo e pim makamago, kaachiel kod chenro magikone kawo thuolo malach kapok onyiew masinde go. Process of DNA, I think, is a costly exercise that is fully funded, especially by the government. So it's an expensive exercise, but there has been funding from the government that funds us to procure the reagents, which are normally very expensive. One kit to just carry out like 200 rands is almost 1 million shillings. So the expense in terms of carrying out DNA, for instance, like the case of Shakahola, is in monumental amount. Piny owacho ne oyudo nyinyo 453 mag jogo mane owito ngimagi e bungu ma Shakahola, to kata kamano gisepimo nyinyo 333 kendo yango mana 122 kuomgi. E kind mago, 66 kende ema oseyud kachal gi mago mag wedegi. Basically, we have some profiles which have not been matched with any relative, meaning that there are still relatives out there that needs to come to us for sample taking. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawuok Mombasa, waduogo e gwenge mag Kisumu.